Ramogi Jwango chopo kanyo saa 7 mar odiechieng' kamora mora maintiere. Erokamano ahinya kuom kete e Ramogi TV. Eneno weche manyien ma bende waikoni odiechieng' ma kawuono mago weche manyien mag Migago. Waikoni weche mathoth, weche matimore pacho kae kaachiel kod weche mag ohala gi weche mag tuke duto inyalo bedo kod geno ni biro neno e yo makare. To mokwongo yud thuond weche ma bende wamiyo pek. Doho ong'ado ni karan machon e kaunti ma Homa Bay Bob Kefas nyaka duok siling milion 26 kuom orak mane omi min ode to kotimo. Timo gini nikech jaode mane gini godo chon odwani mondo odog dalane mondo gidhi gidagi chal ni mama ni pod otamore. Obila ma Migori timo apedha ne achich miwacho ni nogolo ringre yuore manoiki e dalane kaluore gi chwanyruok gi min ode ma en nyamin mosenindo. Jodongo mag oganda Luo otelo e chiwo luor ne mosenindo Ker Willis Otondi motelo ne ik mare ngeso makinya. Ramogi Jwango erokamano ahinya kuom bedo kod odiechieng' ma kawuono kendo bed koda nyaka e giko. Ka bende inyalo ndiko na kokalo namba mar 23600. Facebook kacha bende biro yudo live odiechieng' ma kawuono. Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Ka wachaka yanga kod weche manyien odiechieng' ma kawuono en ni duond bura mar ODM owito kombe 2 e od bura mamalo bang' doho mamalo wito oko yiero mar Abdikadir Hussein Mohamed kaka jaod bura maladera to kod Harrison Kombe kaka jaod bura mamagarini. Mohamed ne oyudo ombulu maromo 5,939 e yiero mar dwe mar 8 higa mokadho ka oyombo Abdi Kwan Manozeitun manoyudo ombulu 4,863 manomolo e nyim doho mar kwedo duoko makamago. Mohamed osingo kwedo ng'eto mar doho no matimore seche ma odiechieng' manyoro doho ne ong'ado oko yiero mar Harrison Kombe bang' Stanley Kenga manochung' gi UDA kwedo yiero mare manoyango kaka ne opong' kod loko duoko. Fundo boxes mag yiero kaachiel kod kuo kapok ne olande kod IEBC kaka jalocha. We also have Migago. BGG is also here with us. Jaod bura ma Nyaribari Chache Zahir Handa owuok oko ayanga mar kwedo romo mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance thorobago e kor gwenge mapachoka ka ging'ur e wi pek mar ngima. Handa wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza nokawo telo e kinde mane pek mar ngima nitiere kendo sirikal mar William Ruto dhi mbele kod chenro mar yudo duoko makare e wi pek mar uchumi. Jaod burano oseyo tend Azimio kuom rem nywako e chenro mag kelo fungruok ne oganda ka omedo ni gichoko ji to ok gimigi kony mora mora. The President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, is a man that demystified the politics of blackmail. We, as the ruling coalition, we will not agree to be threatened by protests or mass protests. We are telling the Azimio Brigade that the full force of the law will be applied to anyone found contravening the law, destroying any Kenyan property. We will not take it lightly. The president just came to office. We inherited a dilapidated economy. He's trying to fix the economy. And we have said that the issue of subsidy, which used to benefit 2 or 3 individuals or companies, the president made it very clear, His Excellency William Ruto, that he will come up with a comprehensive master plan of how we will give fertilizer to our people so that we can bring down the cost of living. On this other issue of Azimio, I want to tell Azimio that if you have no business to do,
then don't do it in Kenya. We are ready for you. We are not going to have a handshake. Here, I can assure you, there is nothing like that. Jimane omiyo raka mar gero kilese moko mag CBC ywak ni poko chulgi kuom thuolo malacha. E tielo mokwongo koda ariyo mar gedo mag kilese mag CBC e kaunti ma Migori, piny owacho kokalo kuom migawo mar somo ne ochiwo raka mar gero kilese maderoma 365 e kaunti ma Migori. Kata bed ni gedo mag kilese go oserumo, jogo mane omiyo raka mag gedo to pok otiek chul, kagiwacho ni bengi mane omiyo gi hola e kinde mane gi gedo okete gi tesre nikech gope kap koro gidwaro ni piny owacho okas wach mar chudo margi. First phase na tulipofanya CBC first phase hakuna pesa tumepata mpaka saa hii. Kuna wale wengine wamepata, walilipwa, wale wengine walipolipwa, wengine wakabaki, na kuna retention pia. Hiyo retention hatujaipata mpaka saa hii, na venye retention ndio faida ya contractor mpaka saa hii hatujapata. Tahidi na watoto wetu tayari madarasa tukayakamilisha. Tulipokamilisha hayo madarasa, hii pesa tulichukua, pesa ilikuwa kidogo. Hata kama walituwekea 788,000, ni pesa ilikuwa kidogo ambayo haikutosha kujenga yale madarasa. Ilibidi tuingie kwa mifuko yetu ili tuweze kukamilisha hiyo kazi. Kukuja kujenga nikitarajia kwamba baada ya kazi nitapata malipo ili nirudishe banki pesa yao, ingine kale kadogo nimepata kama kafaida nifanyie shughuli zangu. Lakini kufikia sasa, baada ya kumaliza ujenzi, ilikuwa nilimaliza ujenzi mwezi wa 11. Baada ya kumaliza hiyo ujenzi, nikatengeneza kila kitu, payment yangu yote nikapeleka document, sijaipata hiyo malipo. Jatend migawo mar wuotho kod apeini Kipchumba Murkomen kod jogoro e migawo no ochopo e mbele komiti mar Senate manono dongruok e sekta mar wuotho kawuono. Murkomen oduoko penjo e wi oraka mar gedo mar ndacha gach okolo mong'ere kaka SGR apaya ma Nairobi Expressway kachiel koda weche maluoro duol mochung'ne dho wedhe. Winjane gino matimore e Senate gisani. That we need a conversation. Lastly, on KQ, yes, it is true. It's a private entity, but a serious and strategic investment in this country. There's one thing that we have gotten right with KQ. The recent signing of a code share with, was it Astral? Yes. The cargo unit. Astral, yes. Now, the two things that have brought the biggest problems to KQ, and I don't know whether you'll be able to deal with, the MOU with the Royal Dutch Airlines. Something that does not make sense to anyone in the aviation industry. The still continues to bog down Kenya Airways. And secondly, the decision that we took that left everybody wondering whether, really, I don't know, the selling of our landing slots at Heathrow to Oman Airlines. The reversal of those decisions could actually be the beginning of the recovery for KQ, but as a ministry, then that would be something that personally I'd be looking into to see what it is that you're doing to bring this thing back to profitability. I thank you. Senator Chute, we are just, if you have... No, I'm okay, thank you. All right. Senator Sige. Thank you, Chair. Through the Chair, I just wanted to, in my final remarks, then make a couple of points from a shortened version of what I wanted to present. Through the Chair. Okay, how long do you think you can take? We can request probably the CS because it's important. How many minutes? What I'll do is to, because
in any case, even I'm here or I'm not, this is for posterity and for the record. Allow me to leave the PSS to listen from there. There is no issue. All agencies involved are here. Okay. Then they will take it into consideration. Maybe it will take 3 minutes so that we can invite you for lunch. The army the senator is working with is an indication that there is a bigger paper. Okay. Unless she says it's 2 minutes. Which I think we're well advised. It's so that we don't rush you. Yeah. Senator Sige, since all the PSs will be here and the whole team, then we can give you that opportunity to present, so we can release the CS. Let me just respond to Senator, before I leave, Senator Kior. There is a complete completion of roads vis-a-vis construction new. I have absolutely no problem if we can complete the remaining 3,500 kilometers in the next 5 years, and that becomes the only thing I do in the road sector. I believe government is a going concern, yeah, and as a going concern, even the things I will initiate today, as I said, things like Railway City, without leave myself, the PS, Mainga here, the MD. In 20, 30 years, we will not be in those offices, but it must continue, running. The thing is, and you all know that these are roads we started, and I was there, though in Parliament, but in the government when it started in 2013, and it was an ambitious project to reach 10,000 roads. So the president now, who was the deputy president then, and myself, who was in the Senate then, in the same political formation with the outgoing president, should be happy to make sure that we complete these roads. And I'll be proud to say that the work we initiated in 2013, I got the benefit and opportunity to complete them. Can we construct new roads? No. Until we complete these ones, we cannot construct new roads. Unless, there's a caveat to that, unless those roads have been done with the support of development partners, giving us other resources over and above what we needed to work on completing the existing roads. I agree with you. All the other comments related to the road here in the Mombasa Road, we are going to look into the beautification, and I think you have a point that they must continue doing their part of the job in the beautification of that road below. The challenge is these are the other things we are going to see what we do to make sure that we achieve. And your ideas on KLM and KQ are very much welcomed, Honorable Senator. The only rider I will put is that opportunity is coming soon. Once we are done with the cabinet paper, Parliament and the entire country will also give their suggestions. And what you said here goes into also informing the decisions we are going to take. Nyakora Mogi Jong maneloso kanyo mano jaten Migago mar wuothe pacho kae mano Kipchumba Murkomen kabende en nyim kamiti mochungne wechego mag wuoth mano kamiti mar Senate mochungne wechego mag wuoth. Chenro makamano pod waluonu machiegni kendo abro medo keloni weche makamago kuku kaachiel kod tiendgi e weche manyien mamoko. To ka wadonjo e weche mag kedo gi mibadhi en ni doho ong'ado ni karan machon ma kaunti ma Homa Bay nyaka duoko omenda maromo $26 mane ochul min ode kuom orak mane girem timo. Doho koro chiwo thuolo ne duol makedo gi mibadhi EACC mondo lu kendo oneni Boba Kefas mane en karan e tin kaunti mokwongo ma Homa Bay oduoko omenda go. Doho olero ni min od Kefas nomiyo orak mar tij kaunti e yo ma ok opuodhi kendo ne ok otime kata ne ok otimo tich mane ochulene. Crispin Oloso kod Enoko Kiti ma en director mar duol makedo gi mibadhi e alwora ma South Nyanza. Of Homa Bay, and we let the same be referred back to the state for the use for public interest. This is an investigation that had taken place a little earlier, and the matter was filed in 2018. The process is complete, and that's how we were able now to get the judgment in favor of the commission yesterday. And I think that's why you guys are here to find out more about the same. Basically, the brief about it is that
we were dealing with a case of conflict of interest. As I've just told you, Bob Kefas was the clerk to the county assembly, and his wife, who was also a proprietor of Anyangume Enterprises and working also as a health worker in Marindi Health Center within the same county. This entity, the business entity they had, was getting money from the same county assembly where the accounting officer is the husband, Bob Kefas. And this very firm had not even been pre-qualified to offer services to the county assembly. Now, when these monies were traced into the account of these Nyangome Enterprises, the signatory of whom was the wife herself, we were still able to see that part of the funds were still getting out of that same account to Bob Kefas, who was the person authorized to transact on behalf of the county assembly. So that's how the conflict of interest came about. So we are happy that we've gotten that favorable ruling and judgment in favor of the commission. Maybe I could also mention that much as we've done the recovery, there is also still a criminal matter which is going on the same fraudulent acquisition. We are normally two-pronged. We go for the crime, at the same time we go for the proceed. So far what we've done already is that we are withdrawing the proceed of that crime, but the criminal aspect is still a matter which is before the courts. And we still look forward to get a favorable outcome in the Commission's favor. Yes. Okay, recently we had about... Kawadhi mbele kod weche manyien nyako Ramogi Ajwang' en ni jodongo mag oganda Luo otelo e nyasi mar chiwo luor ne ker mosenindo Willis Opiyo Otondi. Nyasi makamano dhialo ker ka ipare kaka jatenda oganda Luo. Jopiny dhialo ker Otondi e boma ma Kisumu ka ginyiso kido kod timbe joluo e nyasi mar yuago jatelo. Millicent Adhiambo miyowa tipo mag ikruok ne ik ker Otondi achiel kachiel ka en nyahera. Nyako Ramogi Ajwang' mana kaka ineno e wang' jowi mari kanyo, mago pichni mabende biro ni achiel kachiel kowuok e dala ker Willis Otondi mabende nosenindo. Ka bende nyaka sani mana kineno kanyo mano nyasi mabende timore kanyo ka jopiny mathoth
owuok oko ayanga mar dhialo kata chiwo luor margi mogik ne mosenindo Ker Willis Otondi. Gi thuolo ni watudore achiel kachiel e yor simu kod jafombo marwa Millicent Adhiambo mabende nitiere Nyahera. Millicent Adhiambo, kinyalo winja e yo makare gi sani, nyalo mana nyiso ni nyaka sani chenro chalo nade, jopiny marom nade mosechopo Nyahera kono mar nyiso luor margi mogik ne mosenindo Ker Willis Otondi. Millicent. Pero kamano inya Joyce, achiel mana kaka ise lero ni oganda ni nyasi dhi nyime ka nyasi ma itimo odiechieng' ma kawuono kaka nolande opogore matin gi nyasi mar tero buru ka jodongo kane watwa kodgi giwacho ni odiechieng' ma kawuono gibiro chako kod nyasi ma dhi nyime kaka mano mar miend winy kaachiel kod donjo kod dhok e dala, goyo sigweya kod nitiere mon ma bende biro wero wende mag joluo manyiso kitwa kod timbewa. Thuolo ni endi amadhi nyime en nyasi mar kondo kata miend winy ka seche bende nitiere jogo moya donjo ka otelnegi kod seneta ma Kisumu County mano seneta Tom Ojienda kodonjo gi jogo sama gidonjo gi dhok ma dhogo ka idonjo kodgi kamano to gidonjo nyaka e ot, iringo kodgi e dala mangima kasto ang' iterogi machiegni gi aora moro amora machiegni gi dala ni endi. Kopogore gi mano Joyce, nyasi mar tero buru bende kane watwa gi jodongo ne giwacho ni kaka jodongo ne gibet piny kendo ginono, giwacho ni nyasi abilano kitimo en gima itimo to jaduong' ok dog kendo ninde dala. Koro nyasi mar tero buru en nyasi ma ochan tim odiechieng' ma kiny ma ka osetime okinyi chakre sa 12 nyaka sa 3 okinyi orumo to nyasi mar ik jaduong' biro dhi nyime to kendo ibiro ik jaduong'. Mano emomiyo nyasi mar tero buru ok otim odiechieng' ma kawuono ni mar chik luo ok oyie ni otim nyasi to kendo jaduong' dok nindo e ot ike odiechieng' ma kiny. Gi thuolo ni endi oganda medo dhi nyime kod ringo kod dhok mochopo kaendi e dier dala, moko wuok gi e dhorangach, kamiel bende pod dhi nyime ka jogo mochopo mopogore opogore. Odiechieng' ma kawuono giketo ni moko kuom jodongo mawuok e Kisumu County ma osechopo kendo mawuok bende gi nyaka sani counties 12 jodongo osewuok mochopo kaendi kamoting'o Siaya, Migori, Homa Bay kod counties ma bende gin libamba gi Kisumu County kaendi. Gisegolo otegi kachiel kaka ginyalo paro jaduong' ka gichiwo luor gi mogik ne jaduong' Ker Willis Opio Otongi. Omiyo odiechieng' ma kiny giwacho ni gidwa ni giwene welo mabiro ya maboro ka ogen ni bende ogai mar Azimio Raila Odinga biro molo kaendi kotelo ne welo mamoko e ik ogai Ker Willis Opio Otondi. Ka kamano gi thuolo ni endi abiro weyi mondo idhi nyime mondo mi wamed go tach kaendi wabiro kawo achiel kachiel moko kuom gigo kata nyasi mopogore opogore moting'o sigweya, moting'o sira, moting'o wende mag dholuo, moting'o koda kadhaw mabiro dhi nyime kaendi mar dhialo godo ker kaka giwacho ni gitimo moro nikech ker ne en ng'ama ohero kwe e kind oganda kendo riwo wi oganda. Kamano Joyce aduoko ni nikech koth moro bende ochako chwe kaendi mondo gine kod kelo weche manyien. An komi Joyce. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka entiere e gwengo mag Nyahera mano e sub county ma Kisumu West e county ma Kisumu. Nyako Ramogi jong mana kaka ineno kanyo mano en nyasi mar chiwo luor mogik ne mosenindo Ker Willis Otondi mabende ne en jakom mar duola mar jodongo ma joluo. Nyasi ma kamano mana kaka isewinjo jafwambo marwa Millicent Adhiambo luono machiegni ka entiere gwengo mag Nyahera kendo biro nyisowa kaka joluo time, mano kitwa ka achiel kod timbewa wan kaka jaluo. Wanyiso luor marwa mogika ne jodongo e yo machalo nade. To kapod wantiere e wechego mabende otudore kod chiwo luor ne mosenindo Ker Willis Otondi, en ni oganda luo medo yuago Ker mosenindo Willis Otondi ka moko kuomgi mahao 300 nyowuok Mombasa mar yuoro e iko mar Otondi matimore ngeso makinya. Kotelnegi kod jakoma mar luo ma Mombasa James Obara gikoni ma e thuolo makoro gidhi goyo riti ne mosenindo Otondi magikoni ne otiyo matek mar kelo kanyakla onagi e county ma Mombasa kod counties mamoko. Apisa maduong' e Migago mar weche mag aluora Mombasa Pauline Odinga ne otelo ne chenro mar wuodhno e lo gavana ma Mombasa Abdul Swamad Nasir Sharif mane osiro wuoth mar jodongo go. Asante sana. Gimomiyo wadhi yuago jaduong' ni ma ker maro maduong' nikech kata waindi nigi kingi margi. Wambe ma kingi wa kaka joluo, oamwa kaka jo Mombasa, wadhi gi nyithindwa gi yawuotwa gi nyiri. Watuk Mombasa biro. Oyango gwang'la lwada jo imina ye.
jaduong' Willis Opiyo Otondi en kaka ruodho ma joluo moting'o East and Central Africa nyaka wadhi wachung' e liende kendo waywage nikech kaka achiel kuom joma osetawa maber mosepuonjowa kaka oganda luo onego wuothi kendo kaka oganda luo onego rit chikegi ma luo kitgi gi timbegi ok wanyal we makwadhi waike. Wadhi wuothe Kisumu London dala manyuola kama noike biecha ema dhi ywage ker ma wuod dalawa. Ago erokamano ne County Governor ma Mombasa Bwana Abdulsama Sharif kuom miyowa teko kendo nyisowa nyawo chir gi teko ma nyawo manyien e chunywa wuok. Kawuono antie kae kawakilisha Governor Abdul Swamad mondo wabi wa flag off jowa madhi e liel mar ker. Kaka wang'eyo ker en ng'ama lich ahinya e piny mar joluo. En ema ochung' ne joluo te ka en jaduong' mokwongo mawacho ni jaduong' mokwongo mochung' ne jodongo duto ma joluo. En ema ging'ado rieko kendo ema gimiyowa paro kendo gin ema gimiyowa yo mwaluwo kaka wadak e siasa gi gimoro amora. Wagone erokamano ne Governor Abdul Swamad kawo thuolo mar bet gi jodongo kane gitero kwayogi mondo joluo be mondo dhi oriwre gi joma moko katiyo ywak margi. Nyakora Ramogi Ajwang' en gima kare ahinya ka koro joluo okawo okang' mar wuok e gwenge mopogore opogore mar mondo mi gibeda kaachiel kod familia mar mosenindo ker Willis Otondi odiochieng' makiny e kinde ma bende ibiro kete e kar yweyo mare mogika. Wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okwe. Moko kuomu bende aneno ka luwo chenro ma kama achiel kachiel kokale Facebook kacha kama bende wantiere live odiochieng' ma kawuono ka Amelo Nyasunga wacho neno news from Remba Highlands ka bende Kevin Odhiambo Aum wacho ni kowuok tiengre agomos ne familia mar mosenindo ker mar luo mano Willis Otondi. Yobra Kibla bende wacho ni oneno Ramogi TV ka entiere Europe. Ka bende ote moro mar David Rizi Obongo wacho ni owinjo oneno weche manyien ka entiere Karachuonyo Kanjira to wacho ni jo ODM moko ne ok deserve telo koro omiyo wegi gicham nyanjgi kata numu. Nyakora Ramogi Ajwang' med mana chuolo nwa pachi kata ote moramora kutudore kod weche manyien mwakelo ni odiochieng' ma kawuono. Wakawo mana yweyo madundo kaita duogo adhi mbele kod chenro mar Migago. Kikidhi mabor. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Logs Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV.
raundi yatindi gotigara botaka imenya sai maiga ehosori enyira nainde embouke gima wa biore nasai mbia na chorete hakino mbogo boli mbaigwana ina boliga kuzimba ta getinya kichi kero musachi hoteli yeye nera rochi ombogo tabwatire baga ngitarite mutagochi otaite somoni yaku asenge njota kitibosoku kurende kende tige komutanga kurenda enibo amune amate yaye ayo muntu akwire kiaraiga engo kunere ingera egeticha egosori enyeke gima yaruliriko aseviu sasa bono Weche manyien muoch pile ka pile kumora mora kendo samora mora anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone Citizen Digital en reporter mar jopiny seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda amako tipo kendo akete mbui kaeto arito ok en kayiem ka oyier report mara abiro yudo siling 1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar wananchi reporting e Citizen Digital app kik ibed mana janeno mar wach matuch bede kin joma kuongo lande download the Citizen Digital app mondo iketi sigana mindiko e wananchi reporting kawuono Citizen Digital app en namba 1 e keyo weche manyien. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajuang kendero kama na nyako medo kete e weche manyien na mag Migago kama bende pod waiko ni weche mathoth ka bende pod medo ndiko na kokalo e namba mar ote machuok ma en 3-600 Facebook kacha bende indiko nwa achiel kachiel kalore ni wantiere live ka achiel kod YouTube. Ka wadhi mbele kod weche manyien en ni obila e boma ma Nairobi ondhiyo achije ariyo ka gidhi nyime gi manyo wuon duka moro ma ichich ni uso ne ji mwandu mag chiemo ma osekethore. Kalure kod jakom mar komiti mar od bura mar kaunti ma Nairobi Maurice Ochieng, wuon duka no uso mwandu ma okethore ma ok opuodhi ka bende giloko tarik ma mwandu moko kethore go. Simfros Okinda nigi ler. Krede mag soda, chai, mok chapat, mok kuon, mor tedo gin moko kuom mwandu moyudore duka moro e kar dak ma Embakasi, kaunti ma Nairobi. Jakom mar komiti mar weche thieth e kaunti ma Nairobi Maurice Ochieng wacho ni nyogi fwenyo duka ma uso mwandu ma ok opuodhi tok yudo maling'ling kuom jopiny. There are people who are practicing products, they are selling products to the wananchi which are counterfeit, and also they are interfering with the shelf lives of the drugs, of the foods. Like example, we have Axe, which is a product of Unga Limited. The expiry, it is expiring, is expiring on next month. And what they do, they change they do the rebranding, and they put the shelf life for more than 1 year. We have other products like Coca-Cola. We are really doubting if it is really Coca-Cola because there are some branding that they put to Coca-Cola. We have other products like Roico. We have Blue Band, which don't have even the shelf life. We have Dormant Coffee Instant, which it has already expired. We have Jogo. We have Zesta. We have so many products. Ochieng olero ni mwandu go nyalo hinyo ngima oganda kaluwore ni achije go loko tarik ma mwandu go kethore. We are urging the Nairobians to be very careful when they are going to buy the products, and most of them, these products, the food products, they are not having the quality, and also we are worried of the safety of the Nairobians. Piny owacho mar kaunti ma Nairobi koro kwa mondo non matut jo ohala ma uso e kaunti no. As a chair, I'm urging the governor to do an enforcement and to curb all the people who are doing generic products to wananchi, putting the business owners into notice. If we find them with a product which is not registered, or the product which doesn't have the right shelf life, we'll arraign you to we'll catch up with you,
will arrest you and arraign you to court. Kosiro wach ni ospidi ma Embakasi James Makau owacho ni nenore ni oganda mathoth osebedo ka nyiewo mwandu mag chiemo ma osekethore kaluwore ni dukano osebedo ka tiyo kuom thuolo mar higni 4. The danger to the public is really immense because we have over 1,000 boxes of assorted foodstuffs such as Blue Band, flour mill, and almost 500 crates of soda, which officials from Coca-Cola have confirmed that it is not their brand. So where these people are getting these sodas from, we are still investigating. Obila koro chako nonro ka gitimo apedha ne wuon dukano ma wachore ni oringo e kinde mane apisasgo ochopo e alworano. Obila nyomako achije 2 ma itudo kod uso e dukano. Simfros Okinda, Ramogi TV. Min oda jatend piny Rachel Ruto ojiwo mondo chwal thieth mapiyo ne mine mapek e gwenge ma oro gi ngaji okwako. Mama Rachel ne loso e seche mane oyawo ayanga od thieth mar Segera manitiere e kar chung' od bura ma Laikipia North mabiro chiwo thieth ne ji modaka e alwora mar kilomita 72. Kar chiwo thiedhno ineno kaka kar resruok ne mine mapek ka geno nitie ni obiro duoko chien thoe mag mine kod nyithindo. Nonro mar Migago mar thieth lero ni achiel kuom mine 11 jawito ngimagi e kinde magikonyore kaluwore kod nok mar thieth makare. Wakilete maisha katika dunia hii. Lakini kwa leo tunaona miujiza ya Mungu na tunajua watoto wengi watazaliwa salama na kina mama wataweza kuzaa salama. Leo tuko na ushuhuda kwamba Mungu ametenda kitendo katika eneo bunge letu. Leo umetufungulia Mission Hospital. Hii mimi sitaki kukusubua ile ishara umefanya hii ingine mimi kwa sababu sasa hii imekuwa a hospital. Itakuwa kazi yangu kama mtumishi wa Laikipia County kuhakikisha madaktari, kwa sababu hapa si sasa mambo ya nasi na clinical officer, sasa tutaleta daktari hapa kwa hii hospitali. Kwa sababu hiyo nataka kuhakikishia hayo mama wetu wa taifa. Wewe umefanya hiyo kazi, nami hapa mashinani kama mzee wa boma nami niashie hiyo kazi nitafanya. Nimesikia kwamba hii Mission Hospital pengine ni Mission Hospital ambaye hawezi kupata nyingine karibu kilomita 72. Tumeambiwa juu ya kina mama ambao wanatembea kilometers ama miles mingi kukuja hapa. Wacha niseme kwamba Mungu ametubariki kuweza kukua na sehemu ama mahali kama hapa. Kawaida mama haitakuwa vema mama apoteze maisha yake kwa kulete maisha duniani. Hiyo sio mpango ya Mungu. Gavana, nilikuwa nawaza na kuwazua nikisema kwamba kama tungekuwa na mission hospitals ama dispensaries katika sehemu tofauti tofauti, maana najua kwamba hilo liko katika ofisi yako, ingekuwa vizuri sana ili tuweze kushughulikia hawa kina mama haswa na hata kina baba na wazee. Atoka wadhi weche matimore county ma Migori eneo Bila e gwenge mag Suna East sub county timo apedha ne jal moro mitudo kod ketho mar golo ringre yuore ma en nyamin jaode. Kata obedo ni mosenindo noiki higni 12 mokalo, wachore ni yuore ma hike nyalo romo 60 nogolo ringre e bur kaluwore kod ywaruok e kinde gi jaode. Monica Dhiambo mayande osebedo ka okendore kod achich, kata kamano yango ni gipogore nikech tungni mag dak kuom higni moloyo 3. Wacho ni achich notimo tim mar kwerono mar daro ringre nyamingi banka en Monica no dagi dok e ode. Apedha dhi nyime ne achijno. Koro ka jojo biro takone ni bed ka nyaka otieno, okiriang' no kele gotieno, obet ka chopo otieno to gochona ni wasedhi nyaka dala, wayudo kogole adier, okiri bro kwayudo, an abiro dala, ang'o nyalo kele kata saa 10 otieno. Piyo kobet, katimore saa 4 Monica gochona, mama
Okiri osekelo apodika. Chief and chief wadwani gibigi kao maiti kwa ginyiso wuoth gimanya wati. Kilo madu. Ka sirkal okawe ni next week sawa koduoke wadhi kidala. Rapondi ni ne nyamera. Nyamera no kodhi tedo to koro kano to ne wawuoyo gi jodala no kwayo ni mondo mi wawuo gi jaoda mondo mi oyike. To nu wawuo kod gi koro koseyie to engimana kod jaduong' no osebedo maonge kwe. Koro ambe asika bet ga mana oko. Atemo penjo monde what might have happened. Gitemo lero na kanyo. Ni mutimo giro na jaduong' moting'o no kiri. To timo giri nikech jaode mane gin godo chon. Nodwani mondo odog dalane. Mondo gidhi gidagi. Chal ni mama ni pod otamore. Koro gino kone kanyo ni adhi kawo nyamin gi kuma noyike mondo bi odag godo kuma odag godo. Gin gikawo katubu kare modhi moting'o gino mobiro wito kiti kanyo. Koro an gima timo asegocho ne polis osegoches koro ni gibiro mondo gikaw. Atoka wadhi e kaunti ma Siaya en ni familia moro e kaunti ma Siaya ogolo ywak gi kaluwore ni ringre nyathigi mane owito ngimane Morogoro, Tanzania pod okwamo kono. Familia no mawuok e gwenge mag Adodi e sub-county ma Lego Usonga koro kwayo kony e kelo ringre nyargi. Beatrice Akinyi mane jahigni 28 kendo ne owito ngimane Morogoro aka anyuola ne pod hum e wi kaka nochopo kono kod gima ne otime kata notimo e piny libamba ma Tanzania. Anyuola Akinyi kwayo konya mar shillings 200,000 mondo konygi e chenro mar golo ringre Tanzania nyaka Siaya. Gi ema nodak go to en nyathi makich maonge jonyuolne to kata dan gi no bende en dhako machiliel kaka wagol mwili mare Morogoro otamo wan jogweng' mar Adodi. Koro wakwayo jogo machunygi oyie mondo mi gikony dayo ni mondo mi okel nyakware kogolo Morogoro mondo mi oyik. Kwayo ma wan go kuom sirkal obed mbunge, MCA kata gavana marwa ma Siaya ka ni wan gi chandruok kuom nyako beti moyudore Morogoro maonge kaka chop ka nikech muchari bili wachonwa ni onego wachul Sh60,000. Jopuonjre e mbalariany ma Kisii ojiwo piny owacho mondo oket kare chenro mabiro neno ni apedha madhi nyime e gwenge ma North Rift ok oketo ngima jogweng' kamaracha. Kagiloso e bwo riwruok mar Comrades for Peace, jopuonjre go ywak ni moko kuomgi mawuok e gwenge mag Hoho mar Okaka nigi luoro mar daka pacho kaluwore gi monje matimore kata obedo ni jolweny kod obila ni e gwenge go. Gidwaro ni piny owacho omany yore mag kedo kod jonjore ma ok girocho dongruok mag gwenge makalo e midhiero machalo kamano. Serikali wakati wanaanza kupigana na bandits ili kuleta suluhisho katika maeneo hayo, hiyo haitaleta suluhisho la kudumu, bali suluhisho ambayo italeta suluhisho kwa muda mfupi sana, ambao baada ya wale wanajeshi kuondolewa maeneo hayo, vita itazidi kuendelea. Lakini wakati serikali itakapokaa chini na ipate njia mbadala ambayo ni njia bora zaidi ya kumaliza tatizo hili ambalo linawakumba watu wa North Rift, basi shida hili itatuondokea kabisa. Sasa hivi uchumi pia umepanda. Hivyo basi utakuta kwamba labda ni ile njaa ambayo inafanya vijana wadogo kuingilia katika shughuli za uhalifu. Hivyo basi tungependa serikali ikaweze kubuni pia nafasi za ajira. Labda sio bonde la ufa peke yake. Leo itakuwa bonde la ufa, kesho tunasikia kwamba sehemu pia za magharibi ama kule mashariki. Shida ni hiyo hiyo. Kwa hivyo ningependa kwamba serikali, jinsi tulivyowapa sisi kama wanafunzi wa kuendeleza amani, tunasema kwamba amani iwe Kenya. Some of our comrades here come from such areas that have been affected emotionally. Some of the people that are being killed there are fathers to some of our students. Some of them are what are sustaining the students here in school. So we are asking the government to kindly use a much more diplomatic way of solving such problems. Simply using military and force will be a short-term solution to such problems.
Raundi ya tindi kotika rabotaka imenya sai maiga. Egosori enyira nainde embauke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Haki nombogo boli mbai wana ina boli ga. Kuzima da getinya pichi. Karo masachi hoteli yeye. Ne rarochi. Ombogo tabwatire baga. Ngitalite muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njitata kitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune mate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Egosori enyeke gima. Yaruliko ase view sasa bono. Fresh episodes now available on View Sasa. We. In Asali Chungu. Ni yule. Mnamwona? Madhari nini baba umetoka? Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Bila wewe Yesu, mimi siwezi. Bila wewe Yesu, mimi siwezi. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi sana. Bonyeza *811*414#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Kaende na shabiki.com. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo e weche manyien mag Migago. Nyako Ramogi campaign motelo ne yiero mahiga mokalo ne liet kendo josiasa ne ochiwo singo mag bero ngima oganda. E report makende odiochieng' makawuono wamenyo okenge ma osego gi gavana mar county ma Homa Bay Gladys Wanga e chopo singo mane omiyo jopiny. En e thuolo ni mar dweche 6 mosekalo jopiny to seneno ber mage to rem bende gin nitiere komage. Walter Nyambaga kelonwa twagno. Jakoromoga juang kaka ne wasingo ni maburo bilo wach kod governors magwa ka owuok e county na 44 ma en Migori walwar e county namba 43 ma en Homa Bay county. Homa Bay county ni kod jodak kachiel kod kwan manyalo chopo milion 1 gi wiye gi sechegi. Wabilo wach kod governor ma nie tich sechegi ndi governor Gladys Nyasona Wanga. Machiegni Ramogi TV. Erokamano ahinya Nyambaga. Amor ka Nyasaye loso thuolo mondo wagomba ka e Ramogi TV ka. Chon walupo mabende. To kilwa moro bile nam ka ni dhumblu. Oe beach moka ni lela. Giti wona te beriche nam nyoche ka gineo ng'at wapi. To kwa gone sirikal kaka jo Coast Guard weche gine ka gidhiri jogo to oge gima gima ka gima ko jogo to dhi miyo gi pesa gi mbita to jogo gogni nyaka yiedhe gite. Jolupo ywak ni giyudo sande diere nam kaendi to konda lupo moko ma oko puodhi miwacho ni abunglu to kata mana nyuongi bende seche moko nego rech. Bende nitiere okenge moseketi kod Tend County mar rango ratichgi. Wase bedo gi twak gi BMUs magwa 145 ma wan go e Homa Bay ka wang'iyo wechegi ni ere kaka wanyalo losogi. Mokwongo en twak en threat mwabedo go koa e pinje maoko. Pinje ma jirende wa kae kabiro ka chando jolupo. Nyocho agombaka gi county commissioner kachiel gi Coast Guard services kendo wawinjore ni gibiro keto kambi maduong' kabisa mbitaka manyalo bedo gi ji mang'eny mabro rito nambwani. Gimachielo manyicha nyisogi ni Coast Guard kaka neno tije en ni mondo ogeng'nwa threat maoko. Kik bed ni Coast Guard chando jolupo kaito wan gi chandruok momako jolupo wa giwegi. Jolupo moko biro gi gige lupo
ma ok kony weche mag lupo kendo makore rech mapotindo nikech weche mag lupo muhimu na zaidi nyocha kao department mangima taketo mar weche mag lupo blue economy gi fisheries. Gavana, toka rech gi osewuok e nam to nyaka usgi. Mokwongo kwagane mbaka ni to chiro chalo nade? Bende gin kod chiro maber? Rech ipedha nyaka elo kendo jotim ohala ywak ni pok ong'i kama long'o minyala migi ma gin bende rech gi seche moko ok tow. Nyamboga mae priority mara mana kao namba 1. Manyaka sani nyase dhi mamanyo pesa mar gero chiro mar rech Homa Bay kae echakore. Kendo chiro ni inyalo paro ni chon kanyocha an woman rep mana keto ne jopaya kacha mabati moko ma giuse iye kendo naketo gi nyaka negi kama cold storage kama ginyalo kane rech. Sani chiro manyien madhi bedo nigi kuonde wang'o rech, nigi kami itime processing mar rech tiende ni iloso fillet kanyo, en gi cold storage magiluongo ni kirindo kacha gin 6 udi mag cold storage gin 6 matiende ni rech kata te mawuok Homa Bay kae inyalo kan kanyo ma survive. Nitiere kamoro manolosnwa kama ne wakane rech. Koro kama wakane rech ni nokethore to wanga ema nolosonwago. Gavana, dho wath mapaya en achiel kuom kanyono moganda mathoth ong'eyo kaka en kama welo kochope to inyalo ne kaka okelo nweng'o ne kaunti. Ka en kama osejwang' matinde kata kopo ni chwoe wang'e to chalo mana dipo moro machon. Bende kaunti osechako chenro moro mar duoge wang'e mondo obed kama kare. Nyambari, miya nyaka dwe mar 12 ibo neno paya kolokore paya. Wane mbaka gi jo KPA paya cha machon ma Homa Bay idhi losi kachiel gi paya ma Kindu Bay. Kaito kama nitie chiro mar rech idhi los maber nikech chiro manyien be idhi timruok nade idhi ger. Kaito kacha tete wadhi loso kar budho maler ma inyalo dhi chame rech ni moro kibiro kata kikelo nyithindi e Christmas ng'ato nyalo yudo kama nyalo bete gi nyithindo gi family. Ibo neno ka lokruok dhi bedo kanyo maduong' kabisa nikech mache wang' Homa Bay. Homa Bay tiende ni dho nam. Kaka ofise mag sirikal mantie dho nam nyaka sewage ni e dho nam maka wadwa ni relocate mondo dho nam obed abeda dho nam maler kaka koro kama inyalo kawe yamo kendo inyalo budhe maber. Iketo wayanga mokwa achidhi duka mondo ayudie mokwa onge kar rego mogo kata ibiluongo ni masin ma oketi Kigoto kachiel kod jok ma kelo cham kacha chande ywak ni seche moko lek margi kata genogi mar bedo gi kumoro ma gembe ginyalo yude buru mar nywaso kuon podho. Kigoto kaka ing'eyo higni 7 ne ok oti. Kane abiro ndalo 100 akete mochako ng'wech mochako tiyo. Nyathi kata ka ingo ochako lak kapok ochako wuoth. Sani warego, Kigoto rego kendo rego on an almost daily basis. Nye wachako rego kacha ka oyudo ka cham nyotho. Harvest ariyo nyotho. Matiende ni koro sani ema koro wan gi geno ni wadhi bedo goduma moa kuom alwora wakae. Juma manyien wabro tero tingni Kigoto kachiel gi kodhi. Joma pok ochako opur mondo mi ka dweche 3 rumo to yudo ka gin gi cham ma ginyalo kele kambi. Mokwa to ntiere kendo en e duka. Kendo waneno ka gavana chenro mar pur waneno ka odwa kete mbele ma kata joma ne puro e neo ma Kigoto sani aparo ni market emna kajero. Gavana kedo kod jotije manyawawa e kaunti mondo mi bende bed kod thuolo mar kano pesa manyo seche moko dhi kama ok winje bed no dhiye osechopo kanye. Nwayudo auditors mag jo PricewaterhouseCoopers ok en chenro mayot nikech kimindri gi nyawawa koni to nyawawa wadhi kodi koni. Koro watemo kabisa kendo e jumbe 2 kata 3 mabiro obro chiwo report ne jowa kama wachope gi wach jotich manyawawa. Lakini sani jotich ma Homa Bay ong'eyo ni nyaka idhi gotesegi manondikigo, gotesegi mag somo kaluwore gi kako ndiki mondo mi ibed verified ni nitie. Gima dwa wacho ne jowa, mae ok en chenro mar golo ji e tich, be ok en chenro mar witch hunting. En chenro mar neno ni nyaka kaunti ng'e ni to ji adi mwandiko. Chenro mar keto Homa Bay obede rang'iny mowinjore kano maler osegik kanye.
to bende chope nitiere nikech ka ok ochido to kata mana tuoche mag nyaldiema gini gambulu koro nyalo mako oganda. Gima dwa nang'is jowa ni sani king'iyo tuoche matero jowa osiptal mogik gin tuoche mokel gi weche mag pi. Tiende ni pi olil kata samoro wakawo pi nam direct to ji modho ji chamo. Koro ing'e ni kata bed ni wadhi waloso osiptal maber mwang'iewo yedhe rumo nikech ok waketo pi maler. Omiyo wach mar ler mar alwora kaachiel gi pi dhi kanyakla. Pi chando jowa sani kendo en priority maduong' ma wan go. Wan gi project mar pi manolos Oyugis. Kuonde mogere pigegi jogweng'no ok yud pi. Mana achiel kuom gik mwadilgo. Mar ariyo, pok wayudo pesa mar timo piping mar pi. Koro wago mbaka gi African Development Bank nyicho wadhi wanenogi. Wawacho negi niya, onge tiende keto pi mang'eny kaka koro Oyugis. Pi ni kacha 12,600 cubic meters. Mano milion 12 pi lita milion 12 odiochieng'. To jo Oyugis nyalo mana tiyo gi pi lita milion 5. Tiende ni wan gi pi moingo wadwa tiyogo, lakini koro mondo pipe wayudi matere kumonego dhiye. Mano en gima wan go e paro maduong'. Kopogore gi mano, nitie boreholes mano kuny to odin. Mago wadwa ni mondo watim negi pumping. Kumba kama waseyudo kwago kod gavana, jopiny owuon ni kod paro mane? Pi to mana kidhi e freji malo e kinyalo yudo pi. To yude sida. Waneno ka gik moko dhi mbele, gik moko wuotho. Koro mago te anyalo miye 70%. Nyaka sane, bende nitiere gope moko ma pod ipiri mondo county ochul? Pending bills en wach maduong'. Nikech kaka Homa Bay wacho ni wan gi milion 800 gi wiye. Mano mana mondike e buk. Kwang'iyo gadieri en bilion madhi 2 mar pending bills. Kuma dwa ide bilion 2 madwa chulgo pending bills onge. Waneno ni sirikal mamalo okaw thuolo. Wach pending bills ni giket kata conditional grant moro gichiw ni ma ochulgo pending bills mondo wachako na clean slate. Mondo ka achaka kelo pending bills an to koro ondik ni kiloro financial year gi pending bills koro itweye. Bende nitiere omenda moro ma sir kata makende mawuok e apisi mar gavana mar siro somo? Weche mag somo wan kaka county nyocha waketo milion 130 e weche mag bursary gi scholarship. Koro milion 100 nwaketo milion 2.5 e ward ka ward. Ward wan go 40 noromo milion 100. Nyithindo gi wasemiyo checks te except mag form 1 moko nitie matin mapok wachiwo. Lakini wards gi te wasechiwo pesa kendo nyithindo osedhi e school gi pesa ni. Siling 5,000 nyithindo 500 per ward. Kopogore gi mano nitie scholarship mwaluongo ni fins to swim. Wamiyo nyithindo mbapgi mondo gigogo abal. Wachulo ne nyathi fully. Wakawo nyithindo 6 from every ward for that scholarship. Liek menye kwa Ramogi ni to bende gin gi thuolo mar tudruok makare ka gitiyo kod apaya gedo ni kama nade? Wan gi ndara mang'eny to counties onge pesa mang'eny ahinya maloso nderni te. Lakini kaka sani nye wakawo nderni wa mag wards. Milion 10 ward ka ward and some emergency. Rosani wan gi nderni moromo nus billion ma walose county ma Homa Bay. Sama wabet kodi nyambaga waloso kae. Kendo in the next financial year wabro timo mamoko bende. Gavana manifesto mari mabende ni miumbi en keto choko mar osuru obede yo manyasani ma kisungu luongo ni digital revenue collection. Ichoko pesa di? Financial year mokalo te nwachoko milion 100 gi ema declare the last financial year. We are on the right track. One gi target ma billion 1. Nitie joma pingo wach mar cashless revenue collection kendo giwuotho e chirni ka giwacho ni giyudo court order mar geng'o cashless revenue collection. Gima dwa penjo jowa, gigombo ni mondo pesa choke cash mondo ji odhige udi odhi ocham, koso choke gi simo mondo dhi account mondo watigo mondo wagerne gi barabara gi chiro? E chenro mar thieth okenge mage mosego kang' mang'eny nikech sani kidhi e referral kanyo opogore aka ne chon. Awach ni ndalo matin ma gavana osetieko oingo kata matin ngama notiyo for the last 10 years. Nikech kano kidhiye to inwang'o ka en gi changes mang'eny kabisa. Yath nitie, thieth be nitiere. Gima duong' nwa kabisa en ni mondo wang'i
weche mag thieth. Weche mag thieth duong'nwa kabisa. King'iyo nyocha ka nwabiro ka dialysis nok tim ka. Koro sani dialysis itimo kendo pong'. CT scan ne onge. Sani wakelo CT scan. Nyocha maternity wan go tok ne lera ahinya. Koro nwatimo renovation mar maternity. Masani wasetimo renovation mar maternity. Odhi nyime e jumbe 2 jumbe 3 mabiro obro bedo ni oserumo. Gimomiyo yath nitie, pesa ma hospital ni loso. Kane wabiro ka, hospital ne loso $4,000,000 e dwe. Sani hospital ni kende loso $20,000,000 e dwe. Nawacho negi niya, ok adwar pesano. Ok adwa tere ndara, ok adwa tere pi. Adwa ni mondo uti kode, mondo ulos kode hospital. Obed maber moloyo kaka en sani. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Haya, nyakora Ramogi Ajuang ageno ni winjo kanyo yo makare kaka gavana e county ma Homa Bay mano Gladys Wanga olero kanyo tich mabende osetimo ne jopiny e county ma Homa Bay dweche 6 koro nyaka ne ocham muma mar donje apisi kaka gavana mar 2 e county ma Homa Bay. Nyakora Ramogi Ajuang ero kama na inya kuom bedo koda nyaka kod sani mabende achopo godo e giko mar chenro mar weche manyien mag Migago. Nyakendo wanere odiochienga kata juma manyien Karuoth oriti to an bende orita. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.